Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano moloso thuolo gokinyi sani mondo wawuo kodi e wach mondiki e Muma. Adwa nawuo kodi e Muma mar Jo-Hibrania ang'wen matindo 12 mawacho niya, Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Kanyo ema adwa ni mondo awuoye kodi matin. To kapok awuoye, nyinga gin Bishop Samuel Maroche Ogola. Aja Asembo Kanyakala, kidhi korwa tiloro Ajigo. Koro gi sani tatiyo tich Nyasaye Nairobi ka. Adwa nawuoye wach mondiki ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. E adwa ni ing'e ni gima ngima nitie gima ing'eyego. Achiel ka en dhano to ineye koyweyo. Kendo dhano nyalo bedo ni en e hali maututi to joma odhi nene to wacho ni o, Anyango to chunye to koro ok wane ka koro geno moro ni kuome. Mak mano ngima pod oyweyo. Matiende ni ng'ama ngima ing'eyo gi yweyo mare. Apako Nyasaye maduong'. Kiduogo e le mamoko be mana kamano. Inyalo yudo ka le moro onindo piny ka gima ne gimoro ogoyo matek. To kisudo machiegni mondo ing'e ni ang'o motime, to mondo ifweny ni otho kata pod ongima, ibiro neno ka gima ogudo yueyo gi e dho chunye. Nitie joma ong'eyo minyalo kata mak lwete ka tiwinjo ka nitie gima yueyo. Mano nyiso ni gino ngima, pok otho. Koro ka nitie gima tiyo, gima tiyo en niya, onyalo kelo lokruok e gimoro. Tiende ni sani apo natiyo to tiende nanyalo golo muma ni ka maket kacha. Mano tiende natiyo. Tich kelo lokruok e ngima ng'ato, tich kelo lokruok e ngima gimoro. Kendo gima tiyo kata kidhi e factory kuonde mitiye, to ibiro winjo kondik ni kanye itiye. Matiende ni kisungu luongo ni place of work. Ibiro yudo ka ji ting'o gik moko tero kocha, jomoko be chal ka gima rego, jomoko be keto e packet, jomoko be keto e lori. En tich ma kata ka ng'ano owuok e ode to odhi to kipenje ni dhi kanye to okoni nadhi tich. Tiende ni nitie gima odhi loso mopogore gi kaka ne nitie. Kata ka en simiti to ibiro po ka en gima ikunyo kaka lowo kae odonje e migawo mamoko tae itiye ka yowuoyi gange kungu kungu kitere kendo bang'e tibiro yudo kogero ot kamachielo. Mondo ochop kiwango migere ot, tiende ni nitie joma notiye toke ka. To mae ema awuoye tiyo gima ngima tae to tiyo. Ma wacho mokwongo en gima ngima, lakini nitie manyalo bedo mangima to ok nyal tiyo. Kaka ng'ama tuo ma maututi e osiptal mopiel ma ji biro neno mikawo kitero oko maduong' kata matin, jalno ongima adiera but ok onyal tiyo. En ng'ama kata ikelne mana ni oo kuon e kod rech cham Ah, ok onyal ting'o lwete mokawo rech gi kuon moketie e dhoge. Tiende niya, ngima to ngima ngima, to ok onyal tiyo gimoro. Ng'ama obiro nene nyalo chodho chiemo no kod ojiko to keto e dhoge ka nyathi kipidhe. Matiende ni kama ogikie no, ongima adier ma kata joma oa nene kiromo go e yo to koni aoyo ngima to ngima to waweye gi Nyasache. Matiende ni en gima ngima to pod ok onyal tiyo kama onindeno kata ongima kata oleko wach e otanda kanyo to onge gima onyalo timo kata cho iteri atera. To awuoyo e wach mangima to ae to tiyo. En wach mangima mayweyo mayweyo miyudo ka entie. En wach manyalo wachi kawuok e dhok. Wachno ema adwa nawuoye. Weche thoth to wach mawuoye ni en wach achiel mar Yesu Kristo ma ja Nazareth. Adwa nakawni kamoro matin mondo wadhi kodi. Sama Nyasaye orado gi Musa ma wuod Yukabeth e thim koore mondo odhi e piny chandruok, piny Misiri, kuma yawuot joka Jakobo nene lweny to nene sandruok mar tiyo tich mar ukoloni maonge gimimiyi. To Musa ne ok openjo gima doting' e lwete modhigo e lweny. Kendo we awachni, kindeno ok ni ne onge gi lweny, ne nitie nikech ka wang'iyo Ibrahim makwar Musa. Muma wacho ni kinde moko nodhi moyako mwandu. Mwandu iyako ka ji gore, kendo mwandu iyako ka ji inego. Matiende ni kata kinde mioro Musa e piny Misri, gi lweny ne nitie mane iloso. Apako Nyasaye maduong' ma elo fwenyruogni mondo iwinja. To Musa ne ok openjo gima dodhigo. Gima nothago Musa ma wuod Yukabeth en ni o to koro iora to be ibiro bedo koda. Tiende ni bende odhi bedo gi wach madomi Farao madowach ni Farao ma wi Farao kethore. Be en gi wach ma kochopo e palace kama Farao odake to jochiende gi juogi te mag Farao nyalo ng'eyo ni obiro gi Nyasaye mar ombo lwenje mar hono, Nyasach nditi, Nyasach nyalo. Obiro gi Nyasach Ibrahim kwargi mane otimne misango. Obiro gi Nyasach Isaka, jal mane oket kar tho to tony mowuok oko ma yiene moliel kod rombo e got Moria. Ong'eyo Nyasach dalagi. Apako Jehova mar lweny. Openjo Nyasaye ni to bende ibiro medo koda ma kachopo kucho to in imedhi kedo gi wach. Nyasaye nokone Musa ni dhi adhiya. Wach asemiyi e dhogi. Wachno ngima. En wach matiyo, dhi adhi kete e tich dhi nene. Ae Daud. Musa ne Daud. Ne otemo pimo wach momiye odhi owachi gi wachne mar dwal momoko e dhoge momiyo dhoge pek. Noneno ni giwachne adier kaka Musa, to gima diwuogi e dhoge onge ng'a diwinji. Be ok dikel lokruok? Adiera kata in minenano, wach ma samoro wuok e dhogi ok nyal kelo lokruok. To wach ma ka Nyasaye okete e lewi, wachno muko got magol kama entie maduok kamoro. Wachno chalo mach, en kiwache to kata gibed jochiende 8000 mogudore mar chulo kuor, wachno wang'ogi. Noliel e wi joote e agoch Solomon ka ligek mach ma ji oneno ka gima wi joka wang'. Wachno nigi teko, wachno nigi nyalo, wachno ngima, oyweyo, wachno nigi teko e iye. En kogole to nyaka gimoro nene. Nyasaye ma yalo ni notiyo gi wach to gik moko te mwaneno gi ma ok ne nobetie. Notiyo gi wach ma nam obet. Notiyo gi wach ma lwasi obet kod ndege manie iye. Notiyo gi wach ma nyangumi madongo gi mbuta gi rech manie die nam obetie. Notiyo gi wach gi winy manie kor lwasi nobetie kama oting'o tula winje madongo nobetie mana nikech wach. Kuom wach mane wuok e dho Nyasaye ochwe go gode madongo machalo Mount Everest, to ochwe huma, ochwe nyaka mathuru mineno no, mana wach mane ogolo. Apako misingo mar lweny, wach ema nooro go Musa e lweny. Koni Musa di kik iluor, anabed kodi. Wach madhi keto e dhogi dhi tamo Farao wuoyo, en hono. Wach midhi wacho koro we tele mbele ne gi dwal. Wach noingo dwal, wach nokoyudi gi ng'ol, to ng'ol ye mogolo titimo dwach Nyasaye. Musa noneno ng'ol manie dhoge. Ee, noneno ng'ol ka gima duong' malo wach. Tapako misinga mar lweny ni Nyasaye to nigi wach. Nyasaye no enie wach. Ondiki e Johana achiel ni kar chakruok wach ne nitie, to wachno ne ni kod Nyasaye, to wachno ne en Nyasaye. Musa nodhi gi Nyasaye kokia. Ukoni onge wach. Osewacho nang'eye. Nyasach dalawa nok ojamiriambo. Nyasach Jakobo kwara pok oriambo. Ondiki e Muma ni we piny obed jamiriambo, to wach Nyasaye to sik ka en adiera. Musa ong'eyo ni wachno tiyo. Wuok gi jaduong'ne mane okendo nyare miluongo ni Jethro. Wuok gi dala Jethro te. Iluwo Nyasach Musa. Iluwo Nyasach wuod Yukabeth. Madwa dhi timo hono e piny Misri. Ochopo. Farao galo ni en Musa mane owacha. Mane opoko maonge Nyasaye. Oparo ni en Musa mane ralweny ma chuny nek ne nie chunye. Oparo ni en Musa mane oringo lweny modhi e thim ndalo higni 40. Musa oduogo ka polo ni kode, loch Nyasaye ogingre wiye, gimoywe e pache teko Nyasaye, gimoywe kore teko Nyasaye. Ochimo lweny tir ka ok oluor, ong'eyo ni en gi jamadar tosha. Wach manie dhoge nigo teku mar simba mar dhood Juda. Wach ma kogolo to jochiende mag unwa gi mag mbithe gi mag sewe gi mag ojejo gi mag lang'o gi mag nundu gi mag hia mag mumbo ong'eyo wachno maler giringo gia ochimo Farao tir ka ok oluor kojachir nitie jochiende monego chim tir ka luor oket kando kata gin jochiende mosenyodho dala ma yowuoyi odong' buga gidong' gi ywak matek ginie twech onge ng'ama kelo geno nyiri olal yowuoyi olal dala odong' kende to Yesu mayalo en wach ma kata sani kiwache e dhogi ibiro neno kochoko jou te odwokogi ajabu nang'eye simba ma both dhood Juda nyakwar Jesse owila onyalo wilo gima nochim gi otir mondo otiek kari to owilo golo ang'e jal mawuoyo kuome Farao galo ni ber bere okia ni jal motucho ni ma jal ma noringo gatonga e kwi nam winji kaka Musa noringo e wi nam gatonga e kaka Yesu nowuotho e wi nam gi tiende Musa ni Nyasaye ka ore to wachone niya in ichung' makara to Harun owadu nochung' makare apako Nyasaye maduong' mane Musa nigo Nyasaye mangima kendo tiyo ochimo Farao e palace chieng'no polo nochung' kode awuoro ka polo doko jakori osiepna onge lweny mabiro loyi thoth ji dhi e lweny ka Nyasaye onge kata Nyasaye ni maonge kode to Musa nong'eyo ni lweny modhiye ka Nyasaye onge lweny no iloye duong' odog ni simba ma dhana Juda duog ni nyakwar Jesu odog ni jal manitie ojok ni jal ma duonde wuok aora jal ma piny ong'eyo to polo ong'eye nobiro ka piny olewo ochimo Musa tir okon Musa naori joga nie twech onge ng'a winjo maber mon chiemo gi ywak mon chiemo ka onge kwe chwo wuotho wuoyo kendgi piny odiyogi matek nyithi kiye ng'ama dewo onge imiyogi chiemo modong' mok ipuke e pipa piny odewo makwem koro Musa wuod Yukabeth adwa ori e piny Misri idhi land gony mar jomotwe idhi land warruok kod resruok miresogo mabuse kawuono ni ka ng'ato penji Musa to koni wuon gi madwarogi ochimo piny Israel tir oneno kaka mon chandore chwo nindo kaka chwo nindo kuonde ma ok onego ginindie mon ichwado kata ma iye ogego machiegni nyuol ting'o bilok chandruok maduong' yowuoyi ndakore higni 430 onge konyruok gipenjo niya ng'ama biro golowa e lwet Farao ng'ama biro golowa e lwedo malich to kara gikia ni wuod Yukabeth simba ma dhood Juda oseidhe tir ochimo Farao kata okwiny ma en gi ligega kata okwiny mosenego ji tara to Nyasach Musa ochime tir kata en gajuoke mong'e diro gagi to ong'e pimo kinde por to ong'e kaka dwe ringo to gin gi thuonde madongo kata gin gi rahi kata gin gi machal nadi to Musa nigi wach kende chieng'o no norado e piny e piny e piny Misri norado jolweny norado kata sani minenano Nyasaye mawuoye ni kikawe to dhi rado gi Nyasach bilo ma dalau no Nyasach thirino momiyo in nyako Iseromo dhi tedo to pod jochiende odagi. Nyasaye ni kawuono nyalo rado gi Nyasaye masandino. Nyasach dalau, Nyasach kwamo, nyalo rado gi Nyasach Musa, Nyasaye mangima kendo tiyo. Duong' odog ni simba mar dhood Juda nyakwar Jesse. Okoni Farao ni winja, aduogo to ok aduogo mondo abed wuod Farao kendo. Ok aduogo mondo ating' bilok, be ok aduogo mondo akwayi rusa, be ok aduogo mondo akwayi ng'wono kuom ja-Misri mane anego. Gima okela be ok en lweny mar tong adinda gi tong abaja. Ok abiro e lweny mar kuot kod okumba. Gima okela wach awinjo kowuok e ikulu malo ni jo-Israel osetiyoni moromo. Wegi gidhi giti ni Nyasaye, gidhi gilame. To mano nomiyo Farao kecho. Okone Musa iomba, ibiro kae mondo imonja kendo. Ok abi yie. Musa nogolo nyisechene ma juoke noting'o. Juoke obiro gi nyisech Misiri, to wuoro Nyasach Musa, thuond rahi, thuol maduong'. Ee, Musa noting'o yien kende, ok mar loch, ok mar lweny, to mar hono. Lweny luth mane oting'o e lwete, Roho ng'isa ne en Yesu thuon ma ja-Nazareth, odonjo gi Musa nyaka e palace kokia ni mano ka Farao odhi monjo, odhi loko loch, odhi kelo lokruok. Farao kelo thuonde kaka nokelogi e kaka ma ne muonyo. Ka nokelo to mae muonyo. Farao koni yaye Musa, ok abi gologi. Musa koni winji wach momiya olodie kendo mar misango e polo ok en wach awacha. Wachni ema nomiyo piny ochwe. Wachni nam gi bar nobetie gi kor lwasi. Wachni nyaka chwiri kod yugni ong'eye. Aye, obiro tieki Farao. Farao pod ne wiye tek. Musa otimo honni madongo gi wach kende. Kokoni nam obed makwar, nam bedo makwar gi pi te. Nohono nyaka gi ami mag polo. Nyasaye kadwago ng'ato nyalo tiyo gi gimoro amora. Ogwal mago joami madongo ma Nyasaye notiyogo chieng'no gi lwang'ni apako misinga mar lweny tuo odok ni simba mar dhood Juda. Bang'e to remb mar wuod Farao nochwerie lowo, remb wasigu, remo marach manokire law Yesu. Isaya neno ka remb wasigu okire kuom Yesu kowuok e piny Bosra. Remb wasigu kosekirore e lep ruoth, ibiro neno gony. Remo mar wuod Farao nokire lowo, wuoyi nonindo, onindo maler kigonyo jo-Israel. Winji, wasigu biro neno malit sama igolie e taka ma intie mar omibi ma jachien oketieno. Wasigu biro ndeko wigi kaka lwetgi koneno ka ruoth ogolie dhier mibedo dhano. Wasigu biro go matek, biro go wigi ka gineno ka nyathini odhomo motieko sekondari modonjo e university, gibiro penjo iluwo kanye. Wasigu biro wuoro ka koro chuori obiro nyombo ka kari ne giseng'ado ni ok inyal dhi tedo. Gibiro wuoro ka dhok oluwo ndara. Awacho ni wasigu biro wuoro kiyudo kama igede nikech nyocha giparo ni ibiro tho e shopping center. Wasigu biro neno sama ne wuod Farao nindo e lowo, eka Farao ofwenyo ni Musa kara nobiro gi Nyasaye moro, Nyasach ono, Nyasach ono, Nyasach Ibrahim, Nyasach Jakobo, Nyasach Isaka, Nyasaye no, Nyasach Allah gi Meshak kod Abednego, Nyasaye no, Nyasach ono, Nyasach Elisha gi Elija, Nyasaye no, Nyasach Samuel ma wuod Elkana, Nyasaye no, kara ma Musa oting'o ochimogo Farao tir e sama wuoye kodi ni awinjo ka roho osemiya chir mondo awachni kawuono kelie gima tek motami modhiri nyaka e okuta. Yesu ni ka obiro timoni kaka notimo ni jo-Israel. Duong' odog ni simba ma dhood Juda. Wach Nyasaye ngima to tiyo jolweny. Wach Nyasaye ngima tiyo mama. Kata ineno ka nyithindi chal ka gima yamo lalnigi. Ibet odhiambo, ibet okinyi ywak e dhoot. Koni nabedo nadi? Samoro in wuoyi osiepna. Nyiri osiko weyi aweya idong' gi lweti. Ong'eyi ji ong'eyi e gweng'. In e ngero ma kata ji nie mpira to isiemi gi um ka ji kalo ni oerogo mineno kaka oduong'no kendo tame. Ibe ing'eyo mi wich kuot isekendo mon ang'wen kata mar abich oa te. We awachni jela mar ofungwano Yesu ja Nazareth osebiro kawuono mabuse a dwa ni goni jelo riti ok ichak irwak lep kunguni ma jachien orwako ni kata oketie kong'o olali mang'eny ikia kata din gi dhako e ot ikia ni nyithindo chiemo olal kodi tinde mon moko eming'iyo yaye Yesu osebiro ja Nazareth koting'o teko gi duong' mar wuon-gi kochimo wachno tir. Ere ng'ama chiwo chandruoge mawacho ni jowadu osetama, osetama, oseyanya. Naonge nyathi an lur, ok anyal piro nyathi, ok anyal dhodho. Wachno ywak, aywak pile, otieno aywak, odiechieng' aywak. Mbesena mane okend bang'a sani nigi nyodo ang'wen, hata onge go. Samoro mana anyuolo notho, wadong' ka asetieko higni kamoro pod onge. Ang'eyo Yesu manomiyo Ana nyathi, ang'eyo Yesu manomiyo Sara nyathi, ang'eyo Yesu ja Nazareth onyalo mako iyino sani mogol gir remo momako kothi gi tongi mochwe nyathi kanyo. Apako msinga mar lweny duong' odog ni simba mar dhood Juda. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Apako jal manitie. Wachni dwaro jal manie jela. Wachni tiyo jolweny. Muma wacho niya, ka Petro ka Jona gini nie nie jela, to joote lamo loka cha, to wach mane giwacho e dhogi noyawo kifunge mag jela, ma jela noyawore ma Petro nowuok, Paulo gi Sila komak nie jela otieno, to giparo wach mondikie Muma ni to ka ng'ama rach otweyo ng'ato, ere ng'ama digony? To gichako pako Nyasaye. Nyoroche nowe lwetgi, ma dhorangeye noyawore. Ka onge master key, Jehova ni kare master key. Onyalo yawo jela ka jela morwakie nyathi ma nyako kata ma dichuo. Onyalo yawo jela ka jela morwakie jaduong' kata ng'ama miyo. Onyalo yawo jela ka jela morwakie nyathi mathin kata e yor tuo. Yesu nyalo yawo kata en jela mar dhier mar mihudhu mar chandruok mar gunda eh, mar oyare mar dalau otamre we dalau te omako miere tingre malo maru okwamo ka dhiang' mokwamo e pundo nitie wach minyalo yal mawinjo koseidha sani Yesu nyalo timo ni ng'wono apako thuon apako kingi apako jal manitie apako simba ma dhood Juda ere wach manyalo bedo go sani awinjo ka polo oseuma awinjo ka teko Jehova osemaka dwana wach ni adiera onge tony ka ng'ato ok odonjo e wach Nyasaye po Musa nong'eyo ni wach Nyasaye ngima otiyo oseyawo yawuoyi ma joneko mowuok oko ma neko orumo ma wigi oliel oseyawo ni nyiri mokwamo ma kuma dhiye onge ma ong'e maler ni biro igi oko mar dala e dho rangach mwalo oseyawo nigi moyudo chwo ere gima tek motami mama ere gima ywak ni otieno godiechieng' donge iwinjo ka Yesu oseluongi sani en e dwol en e wach ma Daniel nong'eyo sama nokete e bur sibuoche Daniel ong'e maler ni wach no nokwongo ni sibuor Wachno ema nochweyo ja sibuor. Sibuor ok ne nyal chamo jachwech mane nie i Daniel. Ondike muma ni jal manie iye duong' molo jal manie oko. O Yesu kende, osiepna adwa ni chokie chir. Ikogi chunyi niya, oseroma. Ka en ayany, oseroma. Tiyo matek to onge gima ayudo. Oseroma wuotho e gweng'wa ka. Nakawo dhako achiel matero. Ji te tiyo ng'iya maka jater. Gini en nying marach matera e gweng'wa ka. Inyalo neno mano osiepna miduog ir Yesu. Pod gima osekethore onge. Iwinjo mama kata dalo balo iwuoyo gi nyithindo otieno miwuo kodgi ka gima giwinji to kiny ka piny oru to gin emiwinjo ni kia gima ng'ato dhiang' kia gigo ng'ato dalani obaro wuoyi maduong' gi matin ok winjore wuoyi ma ediere gi maluwo maduong' ok winjore nyigi koro ome dala to en lweny mamoko oa gi lero E dala mochachni, dala modong' lubuga, odong' kendo odong' chula. Winji nitie wachani monego idonjie kama inenano tikaw Yesu ja Nazareth tiwachna kawo yath tosha mabiro konyo dalana. Yaw yath tosha sani. Adwa nalamie kod ng'ato. Alamie gi jachir moro makod adiera ka en wach mawinjo ka jatich Nyasaye wuod ogolo wuoye wach ni onego okony dalana, onego okony oda, onego okony nyithinda, onego okony tija, onego okony kama antie. Ka ng'ato ok ogoyo nyaore e alamo kodi mama, ket lweti kochimo TV kama inenono mondo alam kodi. E nying Yesu Kristo ja Nazareth, apaki Nyasaye mar yuoro, apako ja Nazareth, apako jal manitie pile. Nyasaye mamano oserie bade gi dichuogno, kijana no oserie bade gi nyathi manyako, jaduong' norie bade, dayo norie bade. Nyasaye kong'eyo ni wach ma kuomi ngima kendo tiyo, odwa keto wachne tich e dalane. Jehova timne res nyithinde, res chwore, res chiege, res joma yanye, gole e lwet wasigu. Pare kama otiyeno, ma ng'ato dwa gole, ma ng'ato dwa nege. Par jalno igol oko. Nyasaye maduong' wach ni tiyo kaka nogo lwanda ma pi owuok kuome. We ng'atno ma ji paro ni tek ta osetho, ngima moro owuogie kuome. Nyasaye maduong' Parna John Obare ma wuod Kano, Archbishop Kibira. Iparna George Nyasaye ma wuod Sakwa Ranen, Jehova mar polo kani Kibira kanyo. Nyasaye mar polo, parna jolweny, parna Collins ma wuod Odero kama entie e piny Kibira. Jalweny, parna Nyasembo ma nyawera, parna jotich Nyasaye madongo, parna Eunice ma nyalego motedo alego, ticha parnago Nyasaye kiting'onago malo, parie kanisa mangima, the finished work at Calvary, ipare kendo iting'e malo nikech in ruoth e pembe Kenya te ma entie, par jolweny te ma e Kenya, apaki ating'o nyingi malo. Erokamano Ruoth nikech ang'eyo ni senyaka paro jatich Nyasaye wuod Rabala ma wuod Uyoma modak e piny Migori to otiyo tich Nyasaye Kabiria isepare pare Nyasaye kiting'e malo kuom tich motiyoni. Alamo ni minwa ma en Lido Owino ma nyalang'o ma nyako kise kani Rambugu kanyo Jehova iparnago nyaka chiega miluongo ni Marceline Wasiali iparnago nikech in Jehova duong' kod pak gi loch gi teko odogni nyaka chieng'. Amen. Ang'eyo ni samoro ng'ato dwa ng'eyo kuma aleme gi nyinga. Alemo e kanisa miluongo ni The Finished Work at Calvary. Nyinga en Samuel Maroche ma wuod Ogola, Bishop. Aja Asembo Kanyakala. Kidhi Bondo tiloro Ajigo. Gi sani to atiyo tij Nyasaye Nairobi kama iluongo ni Olympic Kibera. Kibiro kanyo ikawo mitoka Railways namba 8 to lori Olympic ta igo simo e namba madhi miyi. Kia kanyo kata Kencom be inyalo yude mtoka namba 32 malori Olympic. Namba na kidwara e amiyi. Igocho to wanyalo lalre kodi e sabu ma in go mondo alamni kata kwaneno nene wang' gi wang' kata loso chokruok moro. We wamiyi namba na 07 400 87 57 5 achako anwoyo 07 400 87 57 5 mano e nambana nyasach kwe mondo ogwedhu nyasach kwe mondo ogwedh lolwe tv to gi joma nitie te e nying yesu kristo shalom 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 Asebiro Yesu na akulora ni komanda jaler.